Mana en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta okwayo kanisa mondo mi olem ne Kenya kojiwo jotelo bende mondo mi ochik itgi ne ywak mar jopiny. Kolose kanisa mar St Joseph Cathedral e kaunti ma Meru, okoni jotelo nyaka koro chik itgi ne duond jopiny ahinya to ewi ochumi kod winjruok ma yande obedo e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Uhuru okoni ng'ur mosebedo e pacho ka nyalo nego chuny joket mwandu kendo duoko piny yuto mar piny Kenya. Ya mwisho, kwa sababu mimi sitaki kuongea sana siku hizi, mimi sio mtu ya kuongea mambo mingi, ni yangu tu ni kusema hiyo mambo ya maex, labda zamani, lakini siku hizi mimi asiniangalie vile alikuwa ananiangalia mimi. Mimi siko huko. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. You as the church have a moral responsibility to ensure that our nation stays on the right path. Jatend piny